sama wuok piny en gima ombekni. Atiang' lokruoge kotenore kod weche mag kodhi gi kaka itayo weche mag pur kochakore e puothe. Bende gik matimore e ground koso ground gik moko pogore. Atiang'. Erokamano Bati. Ago erokamano ne jo ariyogo, Eric Okola mar Sugar Board kaachiel gi George Were. En adiera ni wasetimo reforms mang'eny. One area ma pod ok watime maber en area ma giwuoyeno. The sugar research, mokwongo agriculture is a devolved function. Being devolved function, king'iyo budget mar counties wa, in terms of allocation magiketo ne county, tin kabisa ma onge gima biro sekta mar niang'. And extension services monego bed ni county government partner gi sugar research kanya wacho ni okose dhi maber. Gimomiyo wacho mano en ni kane sugar research ne ni kod funds, omiyo sani wago erokamano nikech wan kod sugar development levy. Under sugar development levy nitiere 15% mar sugar research magisetimo the breedings magisetimo go. Koro the challenges number one man ka en ni nyaka wabie middle ground. Adaptation mag the varieties manyien magikelogi osebedo very low. Ang'o miyo gisebedo very low? Kikelo mbego machiek gi dweche 12 to dweche 15 ne yudo ko ochiek to the factory efficiency ne ni low. So mana achiel kuom reforms ma ago erokamano ni nyaka nyokaw kambe gi kete lwet ji giwegi. For example, Chemelil, Muhoroni kata Nzoia nyoche olorgi kendo gise pump a lot of money in terms of improving efficiency mar kambi. Nibro yudo kaka ne Kolich nowacho ne samoro dhi mondo igol tan achiel mar sukari itiyo gi tan 15 16 mondo iyud tan achiel mar ang'o mar sukari. Sama wuoyo kodi ni ng'eny kambe wagi sani osetimo proper maintenance ma the recovery tons of cane to tons of sugar osebiro about 9 ma mano be pod ni malo, onego be up to 8 mondo koro pesa wuoge maber. Mano one area ma sugar research osetiyo maber, mbego nitiere kendo kata juma mokadho ni nyo antiere gi one of the extension officer miluongo ni Bor kaachiel gi George. Bor en wuod Nandi, George en wuodwa ma piny kae. Gitiyo matek kendo nyogi transverse the whole Nyando sugar belt. Ni japur mora moseloso puothe, the sugar research oikore mondo partner kode kelo ne mbego kendo miye fertilizer to gi pidho niang'. Then en bende okaw from there. Maduong' mogik manyaka wawinjre en ni agriculture is a devolved function to the county government. Allocation gitin kabisa because giwacho ni funds onego olu functions. Koro mana achiel kuom ka nitiere reforms monego tim a main act is that kanyaka wabed gi agriculture under county, then the national government nyaka devolve the fund to the county government. Mano one area ma poko timore maber ma ji ariyogo, the two levels of government nyaka tika mora achiel. Mar ariyo ma mora gi reforms mo wan go sani en ni kambe wagi koro timo cogeneration. The best example en Kibos rego niang' to fertilizer bendo loso to oloso nyaka kong'o to oloso nyaka selling board, otimo gik mang'eny. So gima duong' mogik mondo sugar industry obedi stable ma japur bende oyud chudo maber en ni wadhi cogeneration. Mano I'm very happy ni mana atua makoro timore sani kidhi kata Chemelil nyocho lor nye gichako rego odiochieng' manyoro. The two boilers mane richo giketo sani manyien kendo giketo gi e lony mamalo ma labor intensive koro onge, gibedo automized. Sama gibedo automized ni nyiso ni efficiency dhi malo. The other side of it any there is job losses. Mano gima nyaka wayie ni lokruok tema duto undertake nyaka wayie ni rach gi ber biro. So reforms achiel maduong' mantie sani en ni gini
odhi ketho tije mag jowa mang'eny nikech jogi automize. Boiler ma ji tiye kata ji 20 sani koro kompyuta ema tiye gi operator diwa achiel kende per shift. So mano achiel kuom reforms mantie madhi miyo kambe wagi koro can make profits nikech ne gin too much labor force. Gik mane dhiye a human resource was too much. Namba mag jotich ne ni malo about 2,000 gi wiye to production ne ni piny. Koro reforms achiel mosebiro sani ni gikelo new technology gi the other way around gi face off employment. But gin part of reforms manidwaro under COMESA. Ne number one ni sirkal mondo uwoge out of management of sugar industry. Mano setimore. But the challenges ma pod wan godo sama wuoyo kodi ni en ni jopur ni pod hinyore. Very low intake. Kidhi kaka way bridges mag West Kenya area ma Chemelil. Niang nyalo bede way bridge ka ndala adek kapok obedo offloaded. Mano en loss to transporter, en loss to the farmer. Nikech the same thing amonego tim trips 2 adek mondo dogo dhi oting' niang japur. Iyudo ka ostak e way bridges ka. Nikech flow tin gin gi trucks monego kaw niang from the way bridge to the factory. Gin gi trucks matin. Kibos afadhali nigi trucks mang'eny, but the challenges ma bende pod nyowaneno en constant breakdown. Mamoko bi wacho ni gin man-made nikech nitiere the elephant in the room, some sugar imports. Sugar imports must be regulated. Yes, wadhi wuoyo kanyo Atiang. Atiang wabro sugar import. Yes, wabro chopo kanyo mondo wabro chopo kanyo mondo wang'e sekta no achiel kachiel. But winjo ka kuwuoyo erokamano kadok e pur. Yes. Kapod adok e pur matin bade ki yiena. Ayien, yes. Erokamano adhi e weche mag pur ma wacho ni amiyo jo sugar research a thumb for what they are doing. And allocation mar 15% ni onego wa partner wan bende marwa allocation mar 5% komiwa kaka farmers organization. So there is supposed to be farmer training. So that bridging gap nyaka watim the farmers training, mano number 2. Then the payment formula, an Atiang as abede pricing committee. But ibro yudo ni the cost of production today, mondi produce tan achiel mar niang, kawi gimoro 2,200 sama wuoyo kodini. Kaluwore gi nengo mag fuel manodhi malo. Tibro yudo ka japur ichulo 5,500 kong'ade te to dong all the cost kosegol to japur dong gi gimoro 4,300. Koro mana achiel kuom gimonego wa reform man kaka member manenie pricing committee. The pricing formula japur gi mila ok nyal share 50-50. Ang'o miya wacho mano? Gimomiya wacho mano en ni japur mokwongo mondo ipur mibos puodho mibar mipidhi midon yangni regime machon kawi dweche 18 kadhi mbele. Tamila en okawo niang within 24 hours ka niang odonjo way bridge to seloke mobedo sukari moseuse. Therefore achiel kuom gima sugar research assignment mane wamiyo gi mapok gitimo en mondo gi come up with the new formula. Sharing ratio ok nyal bedo 50-50 nikech amila kawo niang within 24 hours to seloke sukari to japur osebedo gi niang for 18 months and above a whole period. Sani koro wan gi varieties manyien. So mano one area ma needs to be reformed. To mano ok nya timore nikech sama wuoyo kodi ni jopur mamoko ringo dhi e court. Kisi a case number E28 of 2025 manyo dhi mo freeze account te ma Kenya Sugar Board. O freeze any pesa ma dhi sugar research, o freeze pesa mag nyaka 40% monego jopur go niang. So magi gin some of the challenges ma wa undergo, but what emo mitigate gi, like I've taken my initiative like with CASAP and other people mondo wa mitigate jogi ogol case no oko. Right. Mondo sugar research or the